Bema jatend piny ma osebedo ka otimo pacho kae ne medo chima kauno otime gwenge ma Kibra. Libe ma jatend piny William Ruto gwenge ma Kibra kod Lang'ata nochakore marach bang' nyamburko mane kowe tumo jago moro ma japiny ma oko motho e kar dak ma Adams Arcade apaya ma Ngong Road. Ringre jagono manyinge Edgar Charles Frederick ma japiny Faransa ne oriere ndara ka nyamburko ne medo mana kadho gi ng'weri titi giko ne okawe motere kar kano ringre ma City. Bilango ni gichako nonro wi masirano kokalo e boke mochwe kogno kod jawache lo bila Mushiri Nyaga gikwayo joriembo kod jowuoth mondo lu kaka dwarore chike mag apaya kaka okang' mar geng'o masiche. Bad migawo mar obila jiwo ng'ato ang'ata man kod ler wi kaka masirano otimore mondo mi ochwal lipot.